Ramogi Piem mag Nyamburko mag Safari Rally National Championships biro dhi nyime giko dirane ka dho wadh nam chumbi e kaunti ma Kilifi. Jariembo Karan Patel biro dwaro siro kendo chung' motegno e namba 1 ka olaro nambano kod namba 2 Jasmeet Chana. Joriembo ariyogi gin gi points 100 motelo ne joma luwogi ka Patel ni kod points 167 ka Chana nigi points 161 ka Leonardo Varese luwogi kod points 60. Ndikruok ne Piem go rumo odiechieng' ma kawuono. Piem no biro bedo e kilomita 38 e stage mar KWFT Mirima wa ndege kilomita 26 kilomita 36 to kod jila maen kilomita 16.24 ka gibiro piem e kidienjgo nyadiriyo makelo kanyakla kilomita 277.50.